level of organization is amazing. Yie mong'ere kaka Amilo Geza noloyo Odanga e tielo mar 14 mar Piem Yiedhi e tuke mag Rusinga Annual Festival e dhowath ma Kamsenger e chula Rusinga. Amilo mochak nying jaod bura Milly Odhiambo noloyo e piem mar chuo kod mine kaluore kamano. Jaod bura Odhiambo noyuoro e neno piem makamano kendo nokwayo piny owacho mondo oketo kenge mowinjore mag arita e nam mar neno ni masiche mag nam odok chien to moloyo e kinde mag Piem Yiedhi. En gima especially ka chobiro the end of the year en gima kelo mokwongo kelo ji kanyakla oparonwa culture wa kaka jo Suba kendo omiyo kaka wa kumanwae kaka kamwasechope to bende kaka watudore kaka oganda mar Luo gi Suba kech wan gimoro achiel and gima ber ni neno ka sport ma waluongo ni canoe regatta nyadhi ok wawacha gik moko aoyaye. Kadok Warriors e joloch tielo mar 2 mag tuke mag ASK basketball tok loyo tim mar